Mabende yudo wa odhiambo makawuono machiegni e ang'ich welo. Odiechiengni mabende kopogore kod wach mar Pasaka, weche mag siasa pod medo nyare pacho kae ka bende campaigns ibago kuonde mopogore duoko mag welo e kinda mamoko modhuro. Weche mabende wamiyo pek odhiambo makawuono gin kaka Jatend kanisa Catholic Papa Francis obago lamo makende mar kwe ne piny Ukraine e kinde ma Jokristo hingo Pasaka. Obila ma Siaya orakore kod jopiny mane kwedo duoko mag welo mag ODM ma Lego Songa. Ogai mar ODM Raila Odinga kawuono dhi e dwar mar ombulu e gwenge ma Trans Nzoia. Machiegni weche manyien mag ang'ich welo iluonga ni Jailieta jaloko marwa en Winnie Adoyo. Jatend piny Uhuru Kenyatta ojiwo oganda mondo onyak kwe kod horuok kinde mane ogolo ote makende mano mar Pasaka odiechieng' makawuono. Kinde no bende jatend kanisa kopere Papa Francis bende timo lamo mar kwe ne ji duto e piny mangima. Cleophas Oluoch miyo ler mar ote mar Pasaka ka Jokristo bagarita otieno makawuono mano mar hingo chier Yesu Kristo. E chuny boma ma Vatican, jokopere ochokore kanisa mar St. Peter's Basilica. Gitimo lam makende ne piny Ukraine. E yor msalaba, chung mar 13 ne Papa Francis okwayo oganda mondo lemne lweny mantiere kind pinje mag Ukraine kod Russia, ka jopiny Ukraine ariyo ne oting'o msalaba. Mae siro ote ma Papa Francis motelo ne kanisa Catholic e piny mangima ogolo ka odhialo nyasi mar chier jawar. Papa Francis ojiwo Jokristo e piny mangima mondo onyak kwe e kindegi mag Pasaka. E ote makende ma Papa Francis ogolo, okwayo oganda duto mondo chiwre kendo many kwe e tiend Yesu ka olemo ne kwe mar chuny kod mano mar piny mangima. Kaka osebedo ka otimo e kinde mag Pasaka, jatend kanisa kopere no ne olimo Papa machon Benedicto mar 16. Higni 2 mokalo, landruok mar midhusi mar korona ne orocho limbe makamano. Papa Benedicto mar 16 rwako higni 95 odiechieng' makawuono. Mae bende e nyasi mokwongo ma itimo e Kenya bang' ka piny owacho ne ombeko chike mag COVID-19. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende ojiwo oganda mondo bed kod horuok kendo onyak kwe e kinde ma Kenya ochomo yiero maduong' madwe mar 8. Omedo ni kwe kende ema biro jiwo dongruok mar Kenya kendo miyo Kenya luoro e kind pinje mamoko. Kenyatta okwayo Jokristo duto mondo ochwal kony kar nyalogi ne jochan e kindegi mag Pasaka. Jokristo timo rita otieno makawuono mar dhialo chier mar Yesu Kristo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Ni kweth mar josiasa mapingo tend gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o kawuono nyiso dwaro margi e wi welo mabende biro tarik 19 kaluwore gi okang' mabende mane duol mochung'ne welo mag ODM ogolo ni onge welo mar kom gavana e kaunti ma Kisumu. Jachiw wach e lo josiasa go Onyango Lo, gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma gi jachung' Ken Obura onyiso geno ni kata obedo ni pok bura noero oketo gi piny e yor winjruok, gintiere kod adier ni Obura pod nyalo yudo tiko. E twag gino bende Obura no kwer ni ok onyal bedo jalup gavana masani. Thank one kawase wuotho alwora ma Kisumu County mangima constituencies waberiogi to wang'eyo ni jalo e party mar ODM ma piny orwako kendo geno kendo nigi gombo mondo bede gavana margi e higa mabiro 5 en migosi Ken Obura. Jothurwa oganda wa kik wiwa wil ni gima duong' mogik e yiero mwadhieni en kom maduong' mamalo mar president mwadwaro.
Omiyo mano kik wiwa wilgo, kata wagore gik mapiny kagi, to wagore to wiwa te nyaka bed malo. Adwa ni mondo johera waduto ong'e ni kaka ne wawacho negi ni ponono ni Profesa Anyang' Nyong'o dwaro yo mokwalo go otiko mar ODM. Wadhi yudo kaka wamiye ng'at achiel tarik 9 dwe mar 8 madhi tere dala kwa kalo ombuch japiny ma Kisumu County. It be known that Ken Obura will not be a party to any consensus that produces Anyang' Nyong'o as the ODM. Obile County Masiaya odhiambo makawuono nokiro iro malungo wang' ka gitemo keyo jopiny mano bago ng'anyo ka kwedo welo mag ODM manyocho timore kar chung' od bura mano ma Lego Songa. Jodongo moko koro wuok ka gikwayo tend ODM mondo onuo welo kuonde mabende duoko mag welo ne okelie koko. Simflos Okinda nigi mathoth. Obila kod jopiny ni ng'wech mago yieyo kod mbura. Obila ne temo thiro ng'anyo mane jopiny obago ka gikwedo chenro mag welo mag duond bura mar ODM manyocha otimore alworano tich adek jumani. Ni yiero marwa matero Dr. Nicholas Kutkochogo iod bura ma Lego Gusonga ok nodhi maber to mnakonyunyo ka jatend ODM orwenjo ka umidha nyose wacho ni yiero ma Lego wakwayo mondo nuono koro wakwayo ni yiero ma Lego mondo nuo mondo diera marwa ka jopiny mondo ne ODM no wacho no maj polling station Migori tallying center achiel. Number of votes mogo polling tallying center achiel no kikwano gi ok donjre gu polling station mobedo maj kigoyo mbuli tallying center achiel. Rakruok e kind obila kod jopiny otimore kuom thuolo malach. From the elder. Komachielo en jodongo mawuok e kar chung' od bura ma Bondo kotelnegi kod Albert Midusa onyiso ichwang' margi ewi welo manotimore tarik 13 dweni. Giwacho ni chenro mar welo ne okotim e yor ratiro. We are not happy. Now, we are not happy tomorrow, and we are only going to be happy after listening to the cardinal voice of Raila Amolo Odinga. achiel kuom gima naneno ne ok en adiera ni kura ok nyal kawo jomoko tidhi ichoke tie got i bungu tiketo kuro to kokone gik ma gigoye kura magichwe magigo kura nyaka kawuono. Nyang'oma noriw gi Mbeka. Nyang'oma gi Mbeka gi kura ok nodhiye. Gi kura ma Mbeka gi Nyang'oma nodhi omaka moni waguse tie nam. Kosegoye kura. Bende gikwedo mibadhi ka gimedo ni mano emane omono thoth oganda luto ombulu. Jochung' manolo kod joheragi medo ng'ur ka gidwaro ni welo mondo onuo. Akwayo party leader marwa no yie mondo duoknwa kura ma Bondo koko nyamiya ndi otiko to duoknwa kura ma Bondo mondo kura ma Bondo moriere maber. Bende giwacho ni kata obedo ni gisiro tendo gaye mar ODM Raila Odinga ok gihero kaka moko kuom jotelo e kaunti no nodonjore e chenro mag welo. Gibuono dare duond bura no ponono ni tend ODM ok oduoko ywak gi. James Orengo, Mr. Oduoro Ng'wen, Engineer Kero Rege, Opondo, Majau Yoma, we udonje gik ma Bondo. Kech kudoke gik ma Bondo to umedo kethowa. To wan gi baba 100%. Makmani ko ywang'owa, moko konyowa, moduoko gini, motim. E ka buok nyalo betie chunywa. Baba konywa. Baba konywa. Kata obedo ni ng'ur kod ng'anyo medore wi welo, duond buche mapachoka ni mana kod odiochienge 6 kende mondo gichiw nyinge jochung' ma gimiyo tiko mar laro kombe e yiero maduong'. Simfros Okinda, Ramogi TV. Campaign mag welo mag duond bura ma ODM e kaunti ma Migori koro donje ng'iende. Welo makamano ochani biro timore mano wuok tich juma manyien. Jotelo bura ne onenore karingo e kaunti no kagisero ombulu mano motelo ne welo. Jaod bura ma kaunti ma Migori Pamela Odhiambo mabende laro kom mag gavana e kaunti no kachiel kod jachung' e laro kom mar kar chung' od bura mano ma Uriri Jared Kwaga omedo seyo duond bura mar ODM kuom chiwo tiko manyalodia ka gimedo wacho ni ne ok gichopo e winjruok moro amora.
We are still calling for justice for nomination. And up to now, we are waiting for the nomination because there's no any formal communication apart from the media reports we are reading online and on newspaper that we don't have nominations. And just to remind them that we are the people and here is Uriri and they will meet us on Monday when we are also demanding for that. That one they must know because we don't have any communication up to now. Kama unajigamba ya kwamba we ni kiongozi na una watu, kwa nini unataka cha bwerere? Kama wewe ni mwanaume kweli, kuja tu hapa uwanjani tarehe 8 umenyane nejare dodoyo kuaga. Why are we killing Baba's party in Migori County in an orthodox manner? Why this massacre? Why this persecution on me? What is the issue? What mistake have I done in the party that I cannot be told? It is high time we realized that Migori County is not just another county. Migori County is very delicate, and we need to do things in a manner that will leave each one of us, the party members, solid behind Baba. Riwruok mano mar jodonga Kikuyu kachiel kod kweth mag duond buche mag Azimio la Umoja koro jiwo duond buche mondo obedi kod winjruok e kombe duto mane county ma Kiambu. Jodongo go neno ni winjruok onego chakre e kombe mag MCA kadhi malo nyaka kom governor mondo ogeng'ur kata ywaruok e kir jochung'. Jodongo singo chwalo campaign mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya e gwenge ma Kiambu kagisiro chung' mar Raila Odinga e laro kom tend piny. Bende ne giseyo jalup jatend piny Kenya William Ruto kuom chayo budget manyocha som mabende biro mwonyo omenda madirom trilion 3.3. Tulikuwa tunataka tubarikiwe na chairman wetu mzee Wachira wa Kiago. Na saa hii mkiangalia bwana Tom, unaona tuko hapa na chairman. Ametupea ruhusa tuende kila mahali, tuingie kila mahali. Tufanyie Jubilee campaign, tufanyie ODM campaign, na kwa sababu Jubilee na ODM ilishikana sasa ni kitu kimoja. Watu wa ODM, watu wa Jubilee sasa ni ndugu na madada. Tumeagana siku ya leo, tumeenda huko mashambani, tumeenda huko nyumbani, tufanye hiyo siasa kuanzia leo. Tulianja viongozi wa Jubilee na ODM tukaona lazima tufanye kazi pamoja na tumeanza hiyo kazi. Duond bura mar UDA yango ni gibiro dayo dho jotelo adek manyochi tudo kod tulo mag Welo ma Embu. Mendi biro bang' ka jochung' e koma Senate e kaunti no ero Norman Nyaga kende emano chopo e log tich mar UDA kawuono mano kaka ne dwarore. E kinde no moko kuom jochung' manyolo e Welo manyoro bende oywago pek mar ndiko dhogi kapod gimedo sundo UDA mondo onwo Welo kuonde moko. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Norman Nyaga nochopo e log tich mar UDA e boma ma Nairobi ka ogeno podore e bura matude kod tulo mag Welo ma Embu. The first thing that I felt I should do is, having received summons, I didn't want it to linger in my mind that I was going to be looked at as a guilty person, and therefore I decided to honor the summons. Kata kamano, aput mar thek mar duond bura mar UDA ok ne odayo dho Nyaga kaka ne ochana. Maluore ni ne ok ochiwo duoko e wi oboke mane orne koa e aput mar thek. I have written my statement. I have given the side of my story and I have all the facts now, and I've asked them to get Cecily Mbarire, who complained about an incident where she wasn't and only dependent on what she may have been told. Jotelo moko ariyo manyoluongigo bende ne oleo ma ok ochopo e mbele aputno. UDA nyocha oluongo Norman Nyaga manegeno otiko mar laro komb Senator ma Embu, jachung' e kom Governor John Mushiri kod Margaret Kariuki mane manyo kom jaod bura mar county ma Embu. Jotelo adek go itudo kod tulo manyocha timore Embu motelo ne Welo mag UDA. Aput mar thek e duond bura mar UDA koro ochoro romo kod jotelo go nyaka chieng' wuok tich mar juma manyien. Today, Mheshimiwa Norman Nyaga appeared before the committee for the hearing as scheduled. The committee was not able to proceed with the hearing because
Mheshimiwa had not filed his response. So we gave him an opportunity to write down his response officially to the complaint, which he did. We are happy to report that we are now seized of that response, and we have scheduled the matter for hearing on Monday at 9 a.m. Kopogore gi mano, moko kuom jotelo manyoyombe e Welo e kar chung'od bura mopogore opogore nochopo e log tich mar UDA mar chiwo ng'ur maggi ka giseo ni yiero makamago ne okotim e yo mahuyanga. Tumeshakuja hapa kufanya kesi kuhusu usawishi wa kukubaliana, tumeshindwa kukubaliana. Moko kuom josiasa go bende ywak ni omenda maromo siling 20,000 ma bende idwaro ni mondo gichul eka winj buchgi medo gi pek mathoth. Leo nimefika hapa katika Hustler Center kuleta malalamishi yangu, lakini nilipofika hapa jana niliambiwa ya kwamba mimi lazima nitoe shilingi 20,000. Na mimi kama kijana wa mtaa hiyo pesa inakuwa ni mingi, lakini kwa sababu najua niliibiwa, nilirudi mtaani, wamama wamenichangia hizo pesa, nimekuja tena Hustler Center nimelipa 20,000 ambazo ninataka haki itendeke. Mimi yangu ni machache, nataka hiyo kura irudiwe. Ywak makamano biro e kinde maduond bura mar UDA oyango ni Welo ibiro nuo e wards moko e counties ma Kiambu kod county ma Nakuru. Motelo ne moko kuom josiasa ma bende nochopo ka induduche makawuono mar chiwo ng'ur magi kaluwore koda Welo ma bende duond bura mar UDA notimo. Bende duche makawuono duond bura mar UDA noda dhoga achiel kuom jogoeko ma bende na iseyo koda koko ma bende nomuoch e county ma Embu manero mong'ere kaka Manyien. Kata kamano ji ariyo mamoko to ne ochopo mar mondo mi oda dhogi. Sharon Ng'ao, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga osingo tieko midhiero ma jopiny kale ka gimanyo boke mag lowo ma bende osebedo ka chando jodak ma Trans Nzoia kuom thuolo malach. Odinga gi lange nosingo lokruok makare ma piny owacho mare biro kelo ka jopiny omiyo ombulu mar kawo kom tend piny. Odinga nosir kod jotelo mawuok Kimbo mar Kenya kotene gi jatend migawo mar lweny Eugene Wamalwa. Eric Owenga nigi lipodni. Mansi kaka ogai mar duond bura mar Azimio One Kenya, Raila Odinga nodhi e dwar mar ombulu Trans Nzoia. Jotelo motenre gi Azimio duto nokoni jopiny ni koro ochopo saa mar pogo kit telo ma gidwaro. Waoga wakakataa kusimama urais wakaenda kukalia wheelbarrow. Nyinyi mnatojea kwa wheelbarrow? Hebu sema wheelbarrow tawe. Kama you believed in Raila 2013, you believed in Raila 2017, it is the same Raila who fought for liberation, it is the same Raila who fought for devolution. Sisi tuliamua kule Kakamega, tuliamua sisi wote na nyinyi atutukifika tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. Kae Odinga manolimo gwenge ma Kwanza gi Kiminini nolero kaka oyikore mar tieko midhiero ahinya to mar puothe masobedo ka chando jopiny kuom higni buora. Tumeambiwa vile mambo ya hati ya kumiliki ardhi, title deeds, iko na shida mpaka wa leo. Naibu sana, miaka 58 tangu tupate uhuru mpaka sasa bado Wakenya wako na shida ya title deeds. Hiyo ni shida, mambo ambayo tutakamilisha ndani ya miezi 6 tukishika tamu ya utawala. Sawa. Nyinyi mtaona. County ma Trans Nzoia ong'ere kuom pur mar bando, wach mane Odinga olero ni piny owacho mare biro ng'iyo matut kaka jopur biro yudo fuong'ruok. Wakulima tutawasaidia wakulima wetu kwa upande ya services ya tinga, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea. Tunarudisha bei ya mbolea kutoka 6,000 ile ambayo ilikuwa mpaka 2,000 kwa gunia. Sawa. Na vile kwa upande ya soko vile tutasaidia wakulima wetu. Mise mar kisera mar ombulu mar Odinga osebedo ka mulo chenro mar bero thieth ka Odinga nolero ni kar thieth ma Kitale ma osebedo ka konyo jopiny obiro neno yudo lwasi mar konyo jopiny kendo biro reso gi kuom wuodhe maboyo ma gisebedo ka gikale ka gidwaro thieth. Hapa hii Kitale pale mbao na sheta hiyo hospitali itainuliwa itakuwa level 6 hospital. Hakuna haja ya kupeleka watu kule Eldoret. Hapa Kitale sio. Mnataka hospitali yenu iendelee kukwama, stadium ikwame, soko zetu zikwame,
Mnataka tuendelee kukwama na Ford Kenya ama tutembee? Esichogo jachung ekom governor e county ma Trans Nzoia George Ntembea mageno bedo governor gi otiko madi EPK no riwre e kisera mar ombulu gi Odinga ka Odinga bende no kwayo piny monde omak lwete Ntembea nyaka edebe. Baba ako pale juu mbebe bendera ya Azimio kule. Hapa Trans Nzoia hatutaki kukue hapa na mchanganyiko hapa. Hapa yale ambaye amebeba bendera ya Azimio hapa sio mwingine ni bwana Ntembea. Kuna mtu ambaye amepigania mabadiliko katika taifa la Kenya. Ako karibu kuwa rais wa Kenya. Na nyinyi mmesimama na yeye kwa miaka yote hii. Asifike kwa mlango mwanze kupotea. Bango yudo sit makende kaka ogai mar Azimio la Umoja, ogai mar ODM koro oduogo Trans Nzoia mar Manyombulu kor geno ni jogi bro yiere e yiero maduong' madumra boro. Eric Owenga, Ramogi TV, Kiminini, Trans Nzoia County. Jatend od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka notero campaigns mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e county ma Kajiado odiechieng' ma kawuono. Kalonzo kwayo dhot mar joma mondo otim yiero e yo ma huyanga ka omedo kwayo jolut ombulu e county no mondo oyier jochung' kod otiko mano mar Wiper. Wanajamii wa Masai wameonewa Kenya hii tangu hata mkoloni akiwepo na wakati mkoloni ametoka. Mimi nataka niwahakikishie mbele ya gavana wenu Lembu kwamba mimi nitachukua jamii ya Masai katika mambo ya Azimio la Umoja One Kenya. Mimi nitakuwa msimamizi wenu wa mambo yenu yote ya Masai. Hakuna mtu ataiba ardhi ya Masai tena. Welo mago mag duond bura mar UDA mane kar chung od bura ma Laikipia obagi e odiochienga mano makawuono ka bende wachno ero wamedo mana rango ni kendo bomi kaka kinde mabende biro mbele kae. George Kamau 41, Stephen Washira 171, disputed broadcast 261. Kenya June 19, Kefodo Banak Toga 5. Kindly, with the due respect, we've made a formal complaint to the National Elections Board, and we are very peaceful. This party needs consensus, and therefore, as a family, we are requesting you to listen to us. We are very peaceful. Don't release those results. And kama matangazo ijatangazwa, tutajua ni ya haki na si ya haki namna gani. Munyamaze, tutangaziwe matangazo, alafu tufuate njia inayofaa. Kanyo bende mwakao godo yueyo wa mokwongo mano e weche manyien mudhiambo machalo koda mindi ka en sachiel gi dakika 20 kod 2 to kapo kwa dhi e yueyo wano aneno ote magi Dan Odiero mano ka wuok Minyenya School iwacho ni weche gweko mago mag yiero owinj kata mag welo owinjo tema e yonoero makare. Ramogi neno maler lakini okwamor kod welo mar Homa Bay County mano kanyero Obonyo Ojuok wuod Kalamindi. Ang'ich welo Mendi Nimrod Adao ja Mombasa iwacho ni ji oweng'ur mang'eny, ji accept and move on ni mar kata mana oganda mamoko oktimre makare kata welo magi oktimre makare. Charles Agwaro kantiere Nyatike iwacho ni ulando kwe kende Migori County mibadhi tiwacho no kudwa e kinde mag nominations. Bento Charles iwacho ni neno ka intiere Karen Nairobi ka bende mor kaka wakelu nu weche mabende tucha kone gi koche erokamano maduong'. Omosh Digaro Land Cruiser iwacho ni en gima longo ka jo Kenya omedo keto kwe e kinde ma siasa otimore pacho kendie kendo rawera mondo kikie oti kodgi marach. Erokamano
ahinya kuom otego eko gimedo mana donjo kaka wamedo keloni weche manyien odhiambo machalo kodama. Namba wa mar ote machuoka medo mana nuyo ni en 23 kik idhi mabor. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Hii safari itakuwa mrefu lakini hizi downloads zitachangamsha wanangu. Samewe. Tunajua vizuri sana huko pale tunaenda hakuna wifi. Ndio maana View sasa ina option ya kudownload. Taking a trip this Easter? Take View Sasa with you and gift your family unlimited entertainment. Injili Chemchuny. Eseche majo Kristo e piny ngima, paro san kod chier ruodhwa Yesu Kristo. Wan kaka Ramogi TV, okwadong chien. Jumapil dweni mar 4, wakelonu lamo makende mar chier ruodhwa e chenro mari mar Injili kalo. Achiel kachiel, kowuok e kanisa mar Duond Warruok kod chang mayudore boma ma Kisumu. Tudri kod Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, kod Ken the DJ. Chakre sa 12 okinyi, nyaka sa 7 odiochieng'. Kagi keloni alamni e yo makende. Achiel kachiel, kowuok e boma ma Kisumu. Mane Ramogi TV, kik bai kata matin. Gik masiko timore ngimane, miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gimaracha ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode, miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 e Ramogi TV. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Luok lweti
kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mar tuo mora mora. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Lich, liet kaka liet, gwere to dhi, usari to gi aming'a, koro wabiro. Pasaka mawang'ni, dhi bedo mopogore kod pasaka moko te. Jolendo marahuma kendo mohero, biro bedo koda tudruok, achiel kachiel, kowuok e boma ma Kisumu. Tiedero, mbak ndalo, Ramogi night, tumda, ngoma oake, kod injili kalo. Ramogi TV, kete manaka. Machiegni kendo tend duond bura mano ma Vibrant Democratic Party kata VDP no bago romo Mombasa gi jolar kombe mag MCA. VDP ochiwo tiko manyalodia ne jolar kombe ma onge jogo magipiem godo e kunde magilaro. Mendi timore bang' duond bura no iroko nigi onge kod jalar kom jatend piny Kenya mabende omiyo gibiro siro lwedo migosi Raila Odinga e bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jolar kombe mag MCA kod otiko mar duond buch Vibrant Democratic Party kata VDP ne jobago romo e boma ma Mombasa mar twak e okangi monego gikaw sechegi ma koro dhano members mowuok e party mar Vibrant Democratic Party. Duond burano ne bende ochiwo tiko ne mine kachiel kod jogo modak kod ng'ol. Joan Akoth mawuok Homa Bay kachiel kod Eric Odhiambo mawuok e kaunti ma Mombasa gin moko kuom jogo mane yudo tiko no endo. Certificate kawuono ayudo to nikech awuok adwan mondo adhi akony jopiny jokak singri winjo matek kendo gidak e ngima matek, nyithindo somo to mine bende chandore, to wadwaro wang'eyo ni VDP ni ema biro konyowa mondo wa represent jowa maber e kombura mar Homa Bay County. Joseph Odhiambo Liech, awuok Kisumu County, achung' e ward miluongo ni Central Nyakach Ward kaka MCA. Bang' yudo certificate an gi manifesto mase align mokwongo ma iluongo ni economic empowerment ma jowa, mar ariyo an gi youth empowerment, an gi women empowerment to kod security intervention mar Nyakach Central Nyakach Ward. Kaka VDP wadwaro ni mondo walok ngima mar Central Nyakach Ward kaluwore gi manifesto ma wantie godo mobedo aligned gi VDP. Lek margi maduong' koni en kelo dongruok e wards magintiere e duond burano mantiere bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Opportunity ma party leader na omiya kuom kabidhi ya certificate odiochieng' ma kawuono, koro ang'eyo ni adhi donjo e pap ka onge gi luoro. Ka onge ng'ama gichungo e party mar VDP wamiye certificate nyalodia. Mane mwadwaro. Kech mokwongo be nyaka wami jomo ng'eyo ni biro campaign through media again VDP. Wadhi yalo bura assembly mwabed gi comprehensive policy kuom joma mine e weche mag ohala, obed aswekra, obed ohala ina mora mora. Okwanya bedo gi nyithindo ma jonyuol osekelo pesa mang'eny mopuonjo, moko nigi degree, moko nigi diplomas, to ni tich mantie na boda. Okwadagi ni boda okrach. To konya bedo ni the only opportunity manyithindo ni godo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Jokanye sekta mar matatu e kaunti ma Migori ywak ni nitiere kuonde logo ma utamoke kaunti no ma okusne gimo. Johala mag wuoth kotelnegi gi jakom mar riwruok mar joriemb matatu e kaunti ma Migori George Rarieda ywago nengo mo mabendo idho ka ginyiewo lita achiel mar petrol kuom Sh170. E seche mabende joriemb matatu gi ywago nengo mamalo mar petrol, oganda mopogore opogore e kaunti ma Migori wacho ni nengo mamalo mar mo osemiyo ngima koro tek tweta. Sani mafuta nyomedi to mafuta ni osemiyo shida gi abiria kitemo ngiso gi mondo gimer kata pesa to en shida ng'ato ywak ni en gi shida gimomiyo dhi wuoth en kech en gi shida koro tek makata kaka wakonyonge kidhi mafuta ti ywaka to kum sani to gihinyo ahinya kata wan sani kada dhi kada dala wamuolo kadimka agolo siling 400 dalde kadema digi siling 300 do wan wahinyore ko an do tamaka danga dhi kada dala fuel kaka nyomede onge be onge podo kwa yude na uri kende tek sani ko kai supermarket gima tingo ni kende siling 700 jo kama na gole lo fodwok na siling 200 kende to tari 26 nyithindo dhi sikul kaka wan jodongo motigi watimo nang'o. Yiero mabende biro timore e dwe mar 8 higani olombo ganda makwara mabende sani wuok oko mar laro kombe mopogore opogore e counties duto mapachoka. Kata kamano e county ma Turkana rawera moro manigi ng'ol mar loso kachiel kod winjo omako dho ganda mathoth bang' chodore kendo wuok oko mano mar laro kom MCA mane ward Matakwel. Jafambo marwa Joja oko miyo walerno moko kuom midhiero mabende rawera no kale e seche motemo lero agenda mage ne jopiny. Ma en gweng' malorugum e od bura maloima e kaunti ma Turkana. Kai waromo gi Kevin Nakua, rawera ma jahigni 28 mani kod ng'ol mar winjo wach kachiel kod loso. Kata kamano, owuok oko mar laro kom MCA e ward Matakwel kod otiko mar UDA kendo oikore ne chenro mar Welo ma ichan tim chieng' tich ariyo juma manyien. Katano imeisha, wengine wanaumia hadi sasa. Kwa hivyo moyo wangu ulisuta hadi nikahisi kuna jambo ambalo ningeweza fanya hili mradi mfanye watu wafurahi. Maji iwe bure, vyakula iwe kila mwezi wapewa bure. Toni mar okonyal loso kaluwore gi ng'ol mare, chune mondo miyo wuoth gi ji adek maloko ne jopiny gigo motemo wacho gi ranyisi mag lwete ma dho ngere dendo ni sign language. Siwi haongei na ni bubu na anatafuta kura hapa Takwel Ward na anataka kuwa MCA na manifesto yake inashangaza sana. Eseche modhi nyime kod sero ombulu, johera mage to wacho ne gin lokruok ema gidwaro. Ona tumpatie mwenye asikii na mwenye umeongei tuone mabadiliko. Hapo yote tumekuwa tukichagua viongozi ambao wanasikia maneno, wanaongea na hakuna development tunaona. Kwayo mar Kevin na jodak eseche modhi nyime kod campaign mar dwaro sire komno en ma. Yenye watu usione kwamba mimi ni bubu. Usione kwamba situmii mdomo, lakini naona vizuri na kasi inafanya vizuri na mikono inafanya vizuri. Kuna mtu ambaye anakaa na yeye ile ambayo ata support yeye vile wale watu wameongea. Sasa atacheka na kujua hiyo neno. Kevin Nakua biro dhie Welo mar laro otiko mar komno gi Stephen Edukon maesani MCA e wardno Matakwel. George Aoko, Ramogi TV. Iwacho kanyo ni ng'ata nyalo yudo telo kata bed ni intiere kod ng'ol kata bed ni ngimani ni sawa. Mano kanyero kaka mano jalno ero mabende manyo kom MCA e gwenge Matakwel koro nyiso wa. Kawadhi nyime en ni luoro nitiere ni kwan mar oganda mantiere kod kech nyalo biro idho nyaka 3.3 kochopo dwe mar 6 mar higani. E kindeno ero ute madirom 20,000 e kaunti ma Marsabit biro yudo chiemo, pi kod mwandu moko mag rito ler mano e bwo chenro mabende sani dhi nyime mar reso oganda e counties makoro kech okwako. Chenro niendi mabende itayo
Chenro ni tayo kod riwruok mar kembe mopogore pacho ka mano miluongo ni pamoja tuungane mabende notimore gwenge Masaku kod Ilirete motelne kod jata chenro maduong' mar kambi mar simu ma Safaricom Peter Ndegwa mabende nojiwo oganda mondo oyuorgi e reso jo Kenya makech koronego. Royal Media Services achiel kuom kembe mabende nogolo chiwruok e yore mopogore opogore. In Ilalet, we flagged a truck off in Malsabit this morning. So we're really happy to see what we set out to do earlier this week coming alive. We've just come off the COVID season. There's a lot of politicking going around and all sorts of things, but let's just not forget one thing. People need food in the tables. So as Naivas, we'll actually continue to support and be part of these great initiatives as called upon. Today we are in Saku sub-county here in Marsabit Central. We have come as part of the Pamoja Tuungane initiative, which was kicked off this Monday at KICC. In the background, you can see one of the trucks that was flagged off. On Monday, we flagged over 10 trucks, which are full of food that is coming to the communities that have been drought-stricken. The objective of Tuungane is to bring together Kenyans together with corporates to actually make contributions either in form of bonga points or cash, which will then be redeemed to enable us to be able to buy food. We are looking to reach maybe about 150,000 people by the time we're done with this exercise. Jiariyo nondi e kar nyiew ring dhiang' mano ma sideways mantiere apaya mar Kanu e boma ma Nakuru kuom uso ring'o marach ne jonyiepo mage. Obila ma Nakuru kowuok e bad obila makende omako ring'o madirom kilo 286 ka giwacho ni ok ber mondo dhano ocham. Obila go bende ofwenyo chemical mar poda ma bende ichich godo ni ikuoyo e ring'o mondo owuond jonyiewo ni en ring'o maber. Bende nofwenyo ni wuon dukano onge kod license mar tich kaka sirikal dwaro. Achija ariyo go kamoting'o wuon dukano kod jakony mare ogeng'negi e stesend obila ma Nakuru kendo ibiro tergi e doho kochopo juma manyien. Nimekuja tu na nimeshangaa kwamba kwa sababu hii butchery nimeijua for the last 30 years na tumekuwa tukikura hapa. Na unakuta kwamba mara mingi unakuta tumbo zetu kila wakati. Tunapotoka tu kukura tu nasikia kila saa ni tumbo tu. Tumeshangaa kuona kitendo kama hiki hapa kwetu Nakuru, hatujaona kitendo kama hiki. This butchery imekaa hapa more than 20 years. Mimi nimezaliwa hii side ya nyuma na nimelelewa hapo. So hii butchery ninaijua na I think nimekula nyama kama hii. Kama ni yake I'm sorry. Sijui nikafanye nini tumbangu na nimeachana na nyama from leo. Tuko na arrest wawili. Iko mwenye butchery yako hapa na iko mtu wake wa kazi ambaye hako hapo. Wanapelekwa kotini, tukitoka hapa wanaenda Bondeni Police Station, itabukiwa na watapelekwa kotini. Piny owacho kokalo kuom duol mochung' ne weche mag tudruok e pacho kamano CAK ogero sirni mag bero yore mag tudruok e alwora ma Masol, kaunti ma Pokot West. Mendi okang' ma bende biro kelo yot ne kembe mag simu mondo oyar badgi e gwengego mano mar bero tudruok e kind oganda makono. Mai bende igeno ni biro duoko chien monj ma kinde ka kinde matimore e gwengego. Jopiny osebedo ka ywak ni monj ahinya to mag jokuo dhok en midhiero ma bende osethiro dongruok e gwenge makono. Koro gigeno ni lwasi maber ma tudruok biro miyo giruyo lipode ne apisaza mag obila. Kama kuna attacks kutoka kwa our neighboring communities, aswa wizi wa ng'ombe, ilikuwa wameporwa leo, alafu kesha asubuhi ndo tutapokea habari. Kitambo tuanze kuwahudumia ilikuwa ni vigumu sana, lakini tangu mradi ikue kazi imekuwa rahisi, wanapiga simu na tunaweza kuwasaidia na kuwafikia haraka iwezekanavyo. So we are happy that as government we've continued to roll out. This is using the Universal Service Fund so that even in places where the operators feel that economically they don't want to go to those places, the Communications Authority and USF or the Universal Service Fund are ensuring that we are funding so that every Kenyan has access. Basically, in English, we're saying that your focus is to serve the unserved and underserved areas. So ukiona kwamba must kama hii imewekwa hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wanaweza kupata proper communication watahusika katika kulinda usalama wa area hii, watahusika katika hali za uchumi, watahusika kupata ile nafasi ya kuaccess other benefits such as healthcare kwa njia ya urahisi sana, kwa sababu wanaweza kucommunicate.
Jodongo mawuok Samburu magina jodake kaunti ma Isiolo koro kwayo ng'uono kuom jowadgi mawuok Turkana kod Somali ewi monj manyocha okelo tho mar ji 9 e gwenge ma Isiolo. Mendi notim kod jokuo dhok mawuok Samburu e monj ma juma mokalo kuma ji 9 nowito ngimagi ka jomoko 5 noyudo hinyruok marach. Wachore ni jokuo dhok ema notimo monj e kar uso dhok ma Isiolo. Kotelnegi kod jakom mar jodongo ganda ma Samburu Loba Lemantile, jodongo go nosea ahinya monjno ka gikwayo tudruok mar jodongo ganda mondo okonye gengo masira makamago. Gimedo kwayo sirikal mondo kik lor chenro mage ka ojiwo ganda e gwengego mondo dag gi kwe. Wewe ulituma mwanao Yesu Kristo akaje duniani kuleta amani. Wewe ndiye mfalme wa amani. Pekee na amani yako na ulinzi wako. Hii kitendo ya juzi ambao tuliona ni kitendo chafu. Ni kitendo ambao hatuwezi kubali kama binadamu. Hatuwezi kubali kama wazee. Na hiyo mimi najua ilikuwa tu ni ile kukosa kuelewa kwamba uwiano ya watu kuweza kuongelechana na kusema umenikosea, nataka unirudishie mali yangu, na upande ile nyingine pia waweze kufanya hivyo. Hapo ndio tulikosea, kwa sababu kama tungefanya hivyo maafa kama hiyo haingeonekana. Wachno iro mano mar kwayo ng'uono kod kwe e gwenge ma Isiolo bende kelowa e yueyo wa mano mar ariyo. Pod amedo mana gwero kamano kuom bedo kodwa ka okeloni weche manyien e odhiambo ma kawuono e chenro mano mar ng'ich welo. Kik idhi mabor, waduogo gi weche mag tuke. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Yaani bado mko kwa hizi. Acha nikushow. Wherever you're going this Easter, take View Sasa with you. Uji nice na mamix kalikali, suitable for the whole family. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Long lasting battery life. Awesome screen. Awesome camera. Awesome is for everyone. This week's Hot Games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com.
Machiegni e weche mago mag tuke. Bang' tieko tiegruok mar jumbe ariyo mabende nobagi kod kamiti maduong' mano mochung'ne Olympics pacho ka, tim rowere magin jotugo mariembo ndiga owacho ni koro gintiere kod ikruok maber ne tuke mabiro mag Continental Championship. Jotugo adek go magin Grace Kabiru, Margaret Mune kachiel kod Megan Ambassa biro ting'o nying Kenya e tuke mag Africa Mountain Bike Continental Championship mibiro bagi e boma ma Windo e piny mar Namibia e kind tarik 22 nyaka tarik 23 dweni. Timni osebedo katimo ikruok margi kotenegi kod kocha Jacqueline Wairimu manigi oboke mar tiegruok kawuok kuom riwruok mabende tayo weche mag riembo ndiga e piny mangima. I have been training a lot, and I have learned some tactics which I didn't do before. When I go to that race, I know that I'll do something good for my country. We can give them so much pressure. We can say like we just need that medal. They just go have fun, and I trust they'll do their best. Bang' yudo midila mar mula higa mokalo e ng'weye mag Tokyo Olympic to kod New York City Marathon, jang'wech Peres Chepchirchir dhi telo ne jong'wech ma Kenya e tuke mag Boston Marathon e piny mar Amerika mano wuok tich. Chepchirchir ma pok oringo e ng'weye mag Boston Marathon oseketo ikruok makare kendo entiere kod geno mar bedo kod tugo makare kata doko ni ng'wejno ero biro kelo kanyakla jotugo 10 mani kod rekod makare e ng'weye mag marathon. E kidieny mar joma yawuoyi jang'wech ma Kenya Benson Kipruto mane en jaloch matuke gi higa mokalo bilo rakore kod jaloch mar New York Albert Korir kaachiel kod Cisse Lema ma en jaloch mar ng'weye mag London Marathon. Yeah, anytime. That's the problem. I love that. I used to watch it, and I've heard that the course itself is tough, so I changed a little bit my training to climb hills, run up and down, like the way course of Boston Marathon is. Ero kamano kuom bedo koda e ang'ich welo odhiambo makawuono wang'alore gi kanyo kata kamano ero warado kendo kochopo saa 3 kelo ni weche manyien mago mag oimore. Iluonga ni Jailieta, jaloko marwa en Winnie Adoyo.